E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono tero nyaka Nyagondo mayudore ei Game Wagai West Game Ward e kaunti ma Siaya. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Nyakwaramogi Ajuang' mana kaka nasingoni machiegni kendo telo machielo e chenro ne mar ng'e gwenge wa. Kajumani kalapapla mar ng'e gwenge podogo touch e kaunti ma Siaya. Ofuyo ka owuok Murng'ia kata Ng'ia ma oridore odhi opiyo e gweng', chiro kata senta mong'ere ni Nyagondo mayudore Game Wagai. Ka iselimo Nyagondo Nyakwaramogi, ang'o mabiro e pachi madinemi chak gweng' ni Nyagondo? Ka wachaka kachiel wabago twak kod jodak makae ginyiso ni to ginto ang'o magiparo madinemi chak gweng' ni, chiro ni kata senta gini ni Nyagondo. Nyagondo ka sebete madihawi gini 10 tawinjoga ni Nyagondo ni kanochakre ni nitie jodongo mane wuok akalam gi kocha ka kalam gi koni ne giradoga ka to ne gitugoga ajwa ka koro ne nitie jaduong' manoloyo kane sane chaklo ni Gondo koro mane mono miyo chaka Nyagondo nikech ene jaduong' manoloyo bano dhi e pie mar ajwano go jodongo ni Malego Masembo koro aparo ni mane go miyo ndoja ka ni Nyagondo. An konyuola ayudo kaka kae niluongo ni Nyagondo. To kaka ne Nyagondo ne ok en nying mar Nyagondo hie. Niluonge ni kamoro ni Guoko Nyuongo. Ne iluongo ni Guoko Nyuongo. Koro kaka nodugo nolokre Nyagondo, koro ne nitie weche mane ne gondre doko koni ng'ato wacho weche ng'ani ni lokri agonda nadi migondo mana wachni. Jodongo machon ema nochako Nyagondo jongo betie osetho. Kotne gionge. Na abedo kod kwarena kanyo pod gi ngima. Kane gigo mbaka tachiko ita awinjo ka giwacho ni Nyagondo ni ne ok en nying mar joluo. Nyagondo en nying kabila moro mane riko dak kachon. Ma Nyagondo en dho jo-Kisii. Matiende ni Kisii mane ni okuongo dak e area ni. Koro kadpo nono ni kanochopo kama koro jo-Kisii dar iriembogi. Koro kanose to ji obet piny, jodongo bet piny wacho to dwaro yud siro nadi. Koro waket siro ka. Kanye ma nochaki kanyo ni Nyagondo. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nono mar nying gweng' ni ma Nyagondo, we koro wawinj anena ni adieri kod chuny wach ni kanye madinemi chak kae ni Nyagondo to ne ochakore nade. Ng'ama nodak Nyagondo ne en ja-Kisii to niluonge ni Nyagondo. Koro ja-Kisii ne odak kuonde adi bar Nyapenje mana mokwongo odak kanyo. Oa kanyo odhi kamiluongo ni bar Kamaruru. Koa bar Kamaruru obiro Nyagondo. Koro kane ne idwa gero siro mano higa ma 52. Koro jodongo bet piny idwaro kamikete siro. Koro jodongo yalo kikawo siro keto Kathomo kamiluongo ni Kachar. Jodongo bet piny boketo bura kanyo ji oke ok oket siro kanyo. Ochako bi bar Kamaruru jodongo bet piny ni kae mikete siro jodongo ok owinjore. Jogi duogo kamiluongo kama koro wadbo duogo ni Nyagondo ni. Koro ka buro bet piny koro ji owinjore. Ka ji owinjore koro iketo siro Nyagondo e higa mar 52. Koro kanyo kwagero Nyagondo momi iluongo Nyagondo. To Nyagondo iluonge to ng'ama nodak Nyagondo wuon to ne ja-Kisii maniluongo ni Nyagondo. Nyagondo humbe landore kod weche kata timbe mage. Wan gi parish ka. Parish no kele gi Catholic. Bano chake kano yudo ka Gondo no dhi mbele ne gido nying Nyagondo no. Wan gi center. Ne wan gi Maganga machine ka. Be no miyo Nyagondo bedo go man nikech ne machine achiel manitie West Ward ka. Wan kod kama koro iluongo Nyagondo Secondary ma St. Mary Nyagondo ma en school matimo form maber kabisa manyocha ne gikalo last year. Secondly, wan kod St. Mary en mission maduong' man Nyagondo. Mamano kore momo kelo Nyagondo maduong' kabisa. Thirdly, wan kod health center ma Nyagondo maduong', masani wan kod Nyagondo Sub County Hospital. Pidho ramuogo chiek, pidho rabuon chiek, oduma girigo chiek, ohala be njaber. Herruok bende waherore
To bende gweng' ma Nyagondo osenyuolo dongruok achiel ariyo adek e ngima jodak makae nyaka ne ochakre. Stima nitie, osuptal wan gi sub county sanika mar Gemwagai. Lambe hapone ber lam nuket machon osekonyo matin. Kata bedo ni rough roads ok be ahinya. Nitie rough roads ok be but gidhi maber. Ka gibedo improve adhi maber. En kama ne notimo bungu manene onge gimoro amora. Ma chiro mane nitie kar kae ne pod tin. Skul nokelnwa kaka Nyagondo secondary. Sani koro Nyagondo perform maber, mamaga achiel kuom dongruok mane maendeleo ma wan go e Nyagondo waka. Stima bende wan go. Stima wan go masani ka idwa timo giri moro. Titia maber. Ma nyaka gimosa ariyo sadek otieno. Tia aka in safe. Yore bende wan go apeini wan go maber, malos maber, lam wan go kar kae ma koro sani no mukre sani oselose gi sirikal. Koro waringa nyue maber. Ka ne ka piny sana to ka stima nodonjo ka Nyagondo ka. Hala nobedo malo. Stima nokonyowa ba nobedo malo. Gido bendo medre, ute be koro ng'eny. Sikunde bendo med. Koro kanisa ndio hospitali bende koro nitie kar ka. Koro en kama yanaendelea. Wagai Health Center manene waonge go. Sani en hospital maduong' ma en sub county. Wadwoko erokamano ahinya. Mane momiyo waneno ka Nyagondo gerore. Dukni mane nitie chon ng'eny gi nene ok be ahinya. Bune moko selwar. Wasagero school secondary wasagero primary wasabedo ki school makapelek. Koro kwe odonjo Nyagondo kaka ni wagere. Koro Nyagondo sani duong'. Koro kanye momiyo wahero Nyagondo nikech Nyagondo koro rwako gimoro amora. Osiptal wan go yore bende ok wan go maricho ahinya. Kata ok giber lakini ok giricho. Nitie kaka wawuotho ok wakwami chuodho kata ka koth chwe. Kata bro nitie dongruoge ma inyalo kwan Nyagondo kae. Rem kod kwayo mage ma jodak pod neno e gweng'ni magi gombo ni ka omed losi e Nyagondo kae to Nyagondo biro dongore metni machal kod gwenge mamoko. Arita ok ber ahinya nikech ka wan machiegni mana kod Gemwagai sub county headquarter. Tiro ni weche mag patrol dwa bedo ma ok ber ahinya. Koro andar na kwayo ni ka sirikal nyalo improve patrols asena mag centers gi to wanyalo bedo ko security mondo rwak welo mang'eny. Yorewa ok beyo Nyaboma kalure ni ng'eny royewa gi rough road. Wan aglam achiel lakini madonje e gwendo gi rough roads. Ai kaka Gembe en kama koth ng'enyie to en goma nie gode goride korido ka yore kata lost ok budhi. Adier wan go jo Nyagondo ka wan wa invest maro en kaka pur. Ma wadwaro ka wanyalo yudo ka jatelo maber manyalo konyo manyalo miyo fertilizer. To wanyalo koma to wakito chiemo e mesa. To wana gi konyruok kaka chik dwaro. Gima chando Nyagondo ka kabisa kuo. Ka ok ditimo hala bi dongri. Kitema ni ikelo gik moko ni mondo mi timo hala tido ko ng'ado mabati gotieno oturu dhot okunya gi tarimbo. Korido ko hala tek. Wadwaro ni security yo miwa maber. Kutieno yo mayo ji gik moko maduoko gik moko chien. Mane sira mwaneno ahinya. Wamoro ni stima bendo sebiro. To stima rem Nyagondo kende. Adwa here ni stima ni odonji nyaka e gweng' kama wantie jomodak machiegni gi Nyagondo gi. Mondo lero bed kamoro amora. Mano sirikal kanyalo konyowa. To temi omiyo kata rural electricity. Waonge pi. Pi ema chando wa area ni ahinya. Nikech aoche mituome pi. To kapo nono ne oro wuok. Ta oro gi oduono. Watago pi. Kwalo gikumo gotieno kabisa. Kori kwalo dhok. Tikwalo mwandu mokel mag duka. Tikwalo diek. Tikwalo nyuka rombe motwe wang'yo. Nokikawo gi dhiko. Mano kendo koro e gima rach. Koro wadwaro ni kaya sirikal oyie. To okony ma mondo ritimo mwandu ma wasekelogo. Nyakwara Mogia Jwang' mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Sani Kalimbe oteri Gemwagai kama iluongo ni Nyagondo to ing'eyo gimomiyo Nyagondo ne obedo Nyagondo. Omiyo kik idhi mabor, med kete mana kanyo e wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema singo ni kendo ni juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo.
Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyalo luonga ni Nyaboma.